Wuok tich. Po nono ni ok bi bedo gi ng'ur moro amora, mago adek kuom jochung' mago ma bende nalaro lemo mar tend piny Kenya. Po nono ni onge ng'ur moro amora ma bende ibiro chwal e doho manochop chieng' Jumapil mar jumani. Gibiro bedo ka gichamo muma mano jatend piny Kenya moyier William Ruto kanyakla kod jalupne mong'ere kaka Rigathi Gachagua gibiro bedo ka gichamo muma chieng' tarik 30 dwe mar aboro higa mar 2022 po nono ni ng'ur moro amora ok bi chwal e doho. Ka po nono ni nitiere ng'ur e doho nyakwar Mgajwang', ng'ato ka ng'ato nigitiere gi ratiro mar chwalo ng'ur mare. Ng'ur ichwalo ei ndalo abiriyo bang' lendo mar jaloch. Emomiyo nanyisi ni chakre chieng' wuok tich ma bende Wafula Chebukati nolando duoko, po nono ni onge ng'ur moro amora ma bende ibiro chwal chop chieng' Jumapil, mano e okang' ma bende ibiro kaw. Ji modonjnegi nyaka chiwnegi milome. Ji ma odonjnegi bende nitiere gi thuolo mar chiwo duoko. Mano kayanga ma bende koro, mano kaluwore gi pend chike ma pacho ka, ji ma ithoro ket nying gi e bura. Mano bura ma kamano oting'o jomage? Oting'o duol mar yiero mano IEBC, oting'o jakom mar yiero mano mar IEBC mano mong'ere kaka Wafula Chebukati, jatend piny moyier mano wang'e ni moyier en ng'a gi sani mano William Ruto, jalup jatend piny ma oyier mano Rigathi Gachagua. Mago gin ji ma ithoro ket nyinge kanyo. Kopogre gi mano, tarige mag bura. Tarige mag bura po nono ni ibiro bed ka ochwal bura e doho. Tarik mar bura onego bed ni iwinjo chieng' tarik 23 dwe mar aboro higa mar 2022. Ber ni bende wantiere gi okil kamaloka ma bende biro bedo ka ng'injo ni matindo weche ma kamago. Winjo bura onego bed ni iwinjo ei ndalo 14 mano gi doho. Ka ng'ado bura onego bed ni ing'ado mok okadho chieng' tarik 5 dwe mar ochiko higa mar 2022. Bende wadwaro ng'eyo matut ni en ang'o ma bende timore ka doho ok oketho yiero nyakwar Mgajwang'. Tarik ma owinjore nego bed ni ichame muma gi jatend piny Kenya moyier en chieng' tarik 12 dwe mar ochiko higa mar 2022. Ka doho oketho yiero, ponono ni ponono kata mana ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kata mana jal moro amora biro donjo e doho kaluwore gi duoko mar yiero mar higani. Kapo nono ni doho oketho yiero, nitiere gimoro mong'ere gi dho ngere kaka